Riwruok mar anyuola mar dhoot Malela mayudre Suna West okawo ting' e lwetgi mar chiwo bursary ne jopuonjre maromo 62 masomo e skunde mag sekondar. Japuonjre ka japuonjre oyudo omenda maromo siling 4,000 ka owuok kuom kanyakla mar anyuolano. Giwacho ni ka okalo kuom bursary no, jopuonjre mathoth oseyudo thuolo mar somo makare ma ok keto mana geno kuom omenda mawuok e aguch NGCDF. Magi biro e kinde ma moko kuom jonyuol bende dwaro ni mi counties thuolo mar chiwo omenda mar bursary ma giwacho ni osekonyo jolo somb nyithindo. Wawuoyo ni wapogo bursary ne nyithindwa mondo odhi e skul odhi osom. Kendo nakwayo jolela ni mondo girwa ni kaka wachake ni wadhi kode maonge dok chien medruok ema mondo obedie mondo nyithindo oyud nafuu kaka wanyalo dhi kodgi mbele. Ka nyathi otiyo maber, iyudo ka janyuol mor. Kitiyo marach, janyuol ok mor. Koro chek momiwa kawuono dhi konyowa nikech wan jonyuol, nyo wan gi balance e skul. Koro jonyuol ma lela omor giyudo chek mang'eny ma gidhi chulo ne nyithindo skul. Ma emomiyo kawuono ni nyithindo 62 koro oyudo pesa siling 4,000 4. Wawacho ni pesa bursary manyocha nochung' manoteri e court cha kaber to dhi tim dhi rule out ni pesa no koro dhi e county government. Kata kawuono omor malich okona ni mama adhi somo wang'ni mok aduogo dala. Koro mano e gima amor go kawuono. To nyithindo, un bende wajiwou man gi wuonegi kata maonge go. Somuru gimotimni. Watuonore malit ka ok wanyal chiemo, wanyalo wuotho duk mondo usom. Adwa kwayo National kaber mondo ging'ad burano mapiyo mondo bursary odhi mbele kaka nyocha odhi mbele mondo kony jonyuol.